in other words. To 2027 ka upango nango nikech mae ma Rigathi Gachagua ne wacho nyoro nitie kaka kweth achiel nitiere masiro jatend piny machielo bende kwede. Uchung' kanyo. Gachagua ongi weche mag opposition. Owe chandre he has so much to do in his corner to start bothering about us. To wach ni gimoro jaduong' in Jaluo. Ing'eyo ni kidhi Kisera kata kiro nyako moro momako wang'i. Okay? Tipenje ko yie mondo mi otim ang'o mondo mi ubed kode. Osiep kata mondo mi udak kode. To chon kane gima kamano timore to ni oro ga jaote. Ni nyako midwa kawo ni. Okay? Jodala gichalo nade. Okay? Dibeni gin jang'weja piti gin jokuo gik machalo kamano to be gin gi chiemo. Okay? Omi gi jo Kenya Kwanza. Okay? Nyo wan gi 10-point agenda manyo oketo wa kanyakla mondo mi nyo waduog pinywa ni kama korentie sani. Nikech kadine baba we dhi ma kony wuon piny masani. Okay? His Excellency William Samoei Ruto dikoro waonge gi piny adieri ber. Koro nche ne oro jowa moko kocha. Okay? Ing'eyo gi waoro Governor Oparanya, CS Oparanya, waoro Joho, waoro Wandai, waoro Mbade, gin kucho. Okay? Koro warito duoko. Kabende gin joma wanyalo bedo godo piny mondo mi kaponi mano nyalo dwarore e ndalogo. Mwenche ne jaduong' owacho kata bano owacho ni arrangement mantie sani nitie nyaka higa mar 2027. Be momiyo wan kaka party, okay? Wan kaka ikruok marwa, okay? En ni wadhi e ng'wech higa mar in 2027. Koro kan nitie wach moro amora to mano kubiyo wache. But as it is now, onge gimosewachi. Every party, okay? Gin ka ogidwar wan ok wanyalo wacho. Wanyeno kwa timo yiero, nywase yiero, sani koro wanie county, itimo yiero e county. And kwa Mombasa tang'eyo ni telo mar party dhi nyiso wachieng' mwadhi a national delegates conference. Wadani by the time ma 2027 biro wase comply gi mora mora and we are ready. And ado wacho ni Trevor, king'iyo chama mar ODM, chakre higa mar 2007, we have always been the dominant party. Okay? In 2007, one was dominant in parliament. In every other coalition, Mwase lost. One Mwase was the dominant party in all those coalitions. And one Bendi Mwase produced presidential candidate. Yeah. And we are not about to relent on that. Okay? Makaponimano is going to be a different story from what we know. It will be out of, an agreement by the party. And we have not got there yet. Okay. Yeah.